Lamu County. Lek mar johala matindo chal kama dhi chopo kare bang' jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u goyo chapa chike madhi tayo omenda mar hola mar Hustler Fund. Omenda ma kamano igeno ni dhi chako tich chakre tarik 1 dwe mar 12 higani ka en achiel kuom singo mane jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod riwruok mar Kenya Kwanza omiyo jopiny kinde campaigns. Kaluwore gi oboke ma ogol kod apisi mar bad migawo mar omenda, Hustler Fund idhi miyo grube mag jopiny kamoting'o chama, table banking kod saga e okenge mag bero kendo yaro ohala maggi. Hola ma kamano idhi miyo grube mag jopiny e nyinyo ma ogonyore kaachiel gi nengo mar timo ohala. Piny owacho lero ni hola mar Hustler Fund dhi konyo johala matindo, jopur, jopith jamni kod jojua kali e bero ngimagi. Kaluwore gi ote ma kamano, hola mar Hustler Fund ibiro tayo kod jokanyo e board mar weche mag uchumi. Jokanyo mag board no dhi bedo jakom ibiro gwelo kod jatend piny, Attorney General, jagoro mongirore bad migawo mar ohelni matindo kod saga kod ji ariyo mamoko ma ibiro gwelo kod jatend migawo mar ohala. Hola mar Hustler Fund biro bedo bilion 50 kendo ibiro puodhe kod od bura mamalo e iko muom ka iko muom. Nyaka Ramogi bang' lipotno wakawo yweyo marwa mokwongo.